Magoa kabende omedo wuoyo e ikruok ma klese CBC mabende chenro makamanero owinjo bedni owacho ni osechopo atamalo 99 mondo gedo makamano orum. Mano bende chwalowa e twak montiere godo e odhiambo makawuono kawang'iyo mano wechego eko mag somo ahinya e sirkala madonjo manyien ka weche osebedo makagi kacha e wach masomo ma CBC bende sirkal manyien biro dhi nyime kode koso gibiro kete tenge e kind weche mamoko mano e sekta mar somo. E studio antiere kod Lina Anyango mabende en jatend chenro mag somo oimore kendo machiegni. Erokamana ahinya kuom riwri kodwa e Ramogi odiochieng' makawuono. Wachakane gi weche mag CBC kiwawuoye wach mar ikruok mar klese manyiso ni idonjo e junior high to ken mano kende. E somo ni endi ahinya kaka iwacho ni koro jogi nyalo bed ni dhi e boarding. Klese kende oromo kosa ikruok mane kendo mowinjo bedni iketo. Ka kuom adier aneno ka gini oyudo serikal kana pok oikore maber. Last time Minister mar Education Magoha nobire skunda Mirisho School. To neno ka en gi panic komanyo klese ma nyithindo gibro dhie e junior secondary. Koro kuom hawi maber noyudo ka skunda mantiere Mirisho School at least wan gi klese moromo kata wan gi boarding section moromo. Lakini koro kineno ka owacho ni nyithi junior secondary nyalo kata somo e primary. Tiyudo ka CBC kaendi nitiere learning area miluongo ni integrated science. Integrated science ni nachiel kuom jok mosendiko buge mag grade 7 mar integrated science. Iyudo ka 50% mar integrated science no en practical. Matiende ni skunde gi nyaka bed gi lab. Koro ineno ka janyuol okong'eyo ni this is a requirement and obro go for the easier option ni nyathina na somo primary kaendi kar mondo dhi mabor wea a retain e school ni. Lakini okong'i ni kama samo keto nyathi e school ni nitiere subjects moko madwaro ni nyathi obed kuma nitiere enough infrastructure. Ka sani serikal tiyo under panic nikech koro sa oseromo kumora mora maginyalo yudo class aparo ni ginyalo yie mondo nyithindo donje. Tingeni wacho gima kare nikech mana motele jumani no wuoyo e skunde mag jigi weg kata private schools ni kigi kasre gi donje wach CBC ka gionge gi laboratories to mana kaka iwacho ji mathoth kia ni labs gi timango to kata skunde primary ma jonyuol moko kata jatend migawo wuon ne wacho ni jopuonjre nyalo donge laboratories gi nitiere Pokaneno be okang'eyo ka bende joma on primary schools gi be giseng'eyo ni one of the subject areas miluongo ni integrated science ni bro dwaro lab gi gero classrooms. Tingeni koro integrated science ni form foundation ma nyithindo gi gibro dhi e senior school kaka koro gibro donje wach mar STEM gi the other pathways. Koro ka e junior secondary school kaendi ogiyudo foundation mas strong tingeni koro gibro bagni. Koro kanyo kuma dinaher ni mondo jonyuolo ong'i wachno sana nikech sani gine period ma giyiero skunde ma gidwaro ni nyithindo mondo obi odhie. Lina benda paro ni odeko nikech kinde manomed ne jonyuol kata jopuonjre mar ndikore ni school omede to olore kawuono tarik 10 dwe mar 9. Koro bedo nang'o owegi oko koso mana magiseyiero ge magibodhi go nyime. Aparo ni serikal biro ng'iyo wachro kendo nikech maendi gimopoyo jite. Sama jonyuol gi giyiero skunde gi gimbe gikia gima dhi mbele gikia ni koro ayier ang'o onego ang'i sama ayiero skul ineno. Koro aparo ni mana kata ndalo mana wasomo inyalo yiero ni diher ni dhi skul makama lakini results kowuok tiduongi e skul machielo. Kendo koro kibire kaka skunde mag private kaka apuonjo Mirisho School. Mirisho School en a private school. Matini ni kata ka nyathi ok oyiere sani to iga manyien kohero ni odwaro dhi a private school makama aparo ni pod en gi option no mondo dhi e school ma odwaro. Yes. Iwacho makare ni en bagni makage kacha. Onge ng'ama ong'eyo yo makare e wach ma CBC ni. Dibed ni makoro kelo paro moko ni sirkal manyien mondo owito oko wach CBC ni. Kare ngine wach mar siasa to kadwa donje sana
Lakini aparo ni ng'eni sama jasiasa timo campaign odwaro wacho gima electorate ohero winjo. Koro nyaka bed ni jogi giseneno kaka jonyuol ose complain e wach mar CBC. Koro giwacho ni kama endi gima jonyuol ok dwar, kanyiso gini gina bro golo, probably gibro timo ang'o, gibro miya ombulu. Lakini ang'o momiyo iparo ni complaints gi bedo? Nikech gimokwongo ni CBC ni nobedo rushed. Ing'eni dwaro ni jopuonj obed ni oikre maber, jonyuol be understand ni CBC ni ang'o manie iye kanyo. Kadi nobedo rolled out smoothly maber, ineno ka koro jopuonj ong'eyo gima dwarore ni gitim, jonyuol be ong'eyo ni CBC ni kare en ga kama. Koro as long as ni there is little information, ineno ka koro jite jopuonj resist change from the other side, jonyuol be wacho ni gini en expensive. Koro jasiasa ko you know ni that is a problem area, bro wacho ni kare gini ka donje afis maenda bro golono. Solving problem no kata koro lose mondo bed makare. Ang'eyo en gima koka nochako. Oseketne omenda modhuro mondo chendo ni endi omak mach odhi. Gole sani bonyisa ng'one sirkal kata dhi kode nyime ka waketo weche ariyo gi ratil nyiso nang'o. Ing'eni koro kama osechopeni nitiere nyithindo manyaka na gichaki aparo ni gino chakore around 2016. Koro that is almost 6 years ago ma CBC no chakore. Koro sani ka gigole nyithindo mosebedo katime ni gibro dhi kanye. Wabro bago gi ineno. Koro anaparo ni CBC is a very good idea. Nikech ogolo ji from content based, from grades to competencies. Ibedo gi skills ni nyathini kotieko school onyalo fit in a working place ineno. Koro an kama gima nyalo wacho ni oko rach in totality. Intiere mana areas matin maka sirikal nyalo loso to it can be one of the best systems. Mago areas mage mwinjo sirikal kuru. Areas sirikal nyalo ng'iyo en teacher preparation. Nikech ng'ama bro implement CBC ni en japuonj. Koro ka japuonj owuon obagni, ka janyuol openjo japuonj ni what is expected, japuonj kia. Kanyo ng'eno ka nitiere shida. Koro ka jopuonj nyalo bedo trained magi understand ni CBC ni what does it entail, proper training. Gimachielo en ni ing'eni tinde syllabus tinde iluongo ni curriculum design. Koro ni curriculum design japuonj ka japuonj interpret mopogore. Lakini koro ka bro onge ma standard it is not very clear. Ineno ka syllabus na in very clear. Lakini koro curriculum design oweyo latitude kata freedom ne japuonj ni this area anyalo tackle kama endi neno. Koro ka jopuonj mano gima ber koso rach. En gima ber kendo nyalo bedo gima rach. Ober ni oweyo room for creativity ineno. Koro japuonj koluore gi environment ma intiere kaka sani aneno ka ntiere jopuonj maketo nyithindo swimelo nikech koro curriculum design owacho ni nyithindo onego ng'o swimming. Eno ka koro kanyo onge creativity koro ka upare ma japuonj. Koro ka inyalo timne gi training magi understand ni CBC ni curriculum design ko wacho kama you have this space inyalo tiyo kaka idwaro ineno. The other area ni janyuol. One gima chiel maduong' ma CBC ni ensure ni parental involvement. Igome winjo ka jonyuol complain. Janyuol ya tich gotieno kochopo nyathi dwarore ni kia kiny odhigo walo kiny gokinyi. Oyeno ka janyuol koro neno ni it is a burden. Nikech sani koka donjo, where was this? Koro ka jopuonj inyalo nyis jopuonj ni prepare your schemes of work in good time. Kingeni week mara a beach ibro dwaro gini nyis japuonj nyis janyuol chon mondo timango mondo oikre ineno. Kato ananeno ni the other thing ma sirikal nyalo timo o conduct workshop ne jonyuol.
nikech one key pillar mar CBC and parental involvement. Koro kinyal involve a parent makia what CBC is. Yes. Koro apani those areas ka serikal nyalo take time, nyalo invest in those areas, then this CBC is a very good system. Yeah. Ema nomiyo jonyuol moko ma nyithigi koka chako school mantiere baby PP1 neneno matek nikech giro puonjgi ABCD. To owinjo gi konye japuonjre matimo abuk. Yes. Koro iwache kare mano kanyero mar keto janyuol bende bedo e chenro machalo koda mano. Sama koro jonyuol ywak kage ywako kanyero omenda magitiyo godo e CBC kata bech chwalo chenro mag CBC magiwacho ni malo. Ok en ne omenda kende. Ka wang'iyo en kaka na achiel kuom jonyuol mantiere CBC. Kidhi e skundni buge opogore. Kapondo go nyathi transfer, buge mano tiyo godo e skundni ok nyalo tiyo godo e skul machielo. Ang'o ma mono bedo kaka 844 nong'eni en primary mathematics, primary English makamano. Ang'o miyo koro gipogore skul ka skul sama koro donje CBC. Gima timore ni sani nitiere publishers mang'eny. To KICD oweyo ne publishers leeway ni as long as ni nyalo interpret curriculum design mi ndik book itere ka KICD to gi approve. Koro nitiere very many books ma KICD otimang'o o approve. Koro yano ka school A o prefer book from one publisher, school B or prefer book from another publisher. Koro apani that is an area. Mama duto dogo ne janyuol. Yes. Mano dugo ne janyuol. Lakini anoko apani mano is a very bad thing nikech as long as there is competition we have very many publishers, then each publishing house bro ng'iyo ni wagolo the best book. Koro competition no ema bro miyo gi produce good quality books for nyithindwa gi. Mano ni kare kabisa. Ka bende ka wadhi nyime wach machielo. Sama somo ni dhi nyime en ng'iyo wach mar jopuonje. Kinde ka kinde waneno ga ka sirikal manyien donjo to jopuonje chako keto dwachgi enya weche mag chudo kata medo gi osara gik makamago. Gisani e jopuonje gin kare e weche mag chudo gi sirikal koso wang'iyo ng'anyo moro ma dwaro biro mbele ka. Ing'eni pesa tok rom ga dhano. To ka kuom adier tich ma jopuonj timo ok apani nitiere pesa manyalo romo chulo tich ma japuonj timo e klas. Emana ni koro e serikal mang'eny pok ging'iyo ni japuonj onego bed ni ichule maber mondo koro kobed comfortable to kata nyathi bro somo maber. Koro I hope ni serikal modonjo gibro ng'iyo maslahi mag jopuonj, sana jopuonj matiyo ne serikal nikech omenda magiyudo ni piny sana. Ting'eni koro nyathi ok nyal miyo japuonj luor koneno standard of life ma japuonj lead. Kata kinyiso nyathini ni timo som matek chieng' moro maisha ni bed maber. To ng'i japuonj ni to in mani somo ni dakwane osetimoni ang'o. Mano bende aparo ni e achiel kuom lokruoge ma bende iwuoye e wach mar gima CBC temo timo nikech wan gima ne wakale en ni isomo mondo iyud tich. CBC temo loke ni mondo isom ino wuon bende inyalo loso tich makamanero. Mano ni kare koso? Mano ni kare nikech 21st century sani wadwaro jok ma create jobs. Ok wadwaro jok ma kosetieko somo to gibete ot gindiko applications ka gimanyo tich koni gikony. Sani nitiere very many graduates in this world. CBC dwaro produce jok ma bro create solve problems for this world. Jok ma bro bedo gi entrepreneurship skills. Ng'ama kotieko tich, ng'ama kotieko school to onyalo chako maisha makata ok orito ni serikal bro miya tich karang'o. Ineno. Koro nitiere the current system wan godo. Ino ka jopuonj compete on grades. Research ko wuok ti penjo jawadu ni to in wang' ni golo no A's adi. To ng'ami golo A's komeni be iseng'iyo ni ng'ani chieng' moro kodhi kama ji tiye be onyalo work collaboratively gi jowetege. Be iseng'iyo ni ng'ani en a problem solver. Be iseng'iyo ni ng'ani en creative, en innovative koso en mana chakende ming'iyo. Koro ineno ka apart from competencies go, CBC also ng'iyo gimoro miluongo ni values. Iyudo ka sani ji go koko ni wach mar mibadhi, corruption. To
iparo ni nyithindo gi ere kuma onego gi opuonj gi wach mar integrity, ere kuma onego opuonj gi wach mar honesty ka ok en school. Koro ineno ka CBC ni nyathi ok bikete class inyise ni this is honesty, this is integrity, lakini nitiere activities mimiye within the class motimo ma as nyathi no timo gigo opuonjore values go. Ong'eyo ni ber kia irespect ji, ber ka in ng'ama wacha diera, ber ka in ng'ama nigi integrity. Yes. Wuona gi jonyuol ma bende gisani idwaro jonyuol mang'eny e school niyo bi mondo wawuo kaka chenro mag jathini dhi. Nyocha nawinjo janyuol moro ka ywak ni jopuonje gi gikia ni wantiere gi tije mowinjo bed ni watimo, ok ni saa ka saa wadhi e school. Wuona gi jonyuol machalo koda mano ahinya e yor somo masani. Ayie kodi. Janyuol dwaro ni en kose kelo nyathi e school mondo wene thuolo odhi omany fees, gik moko te odong' ne japuonj. Tino ka kanyo kore koma jonyuol bro goyo CBC ni matek kabisa, nikech CBC dwaro ni janyuol nyaka bed involved e somo mar nyathine in each step. Koro anyalo kwayo jonyuol ni giyie ni nyathi mondo obedo brought up dwaro janyuol, nyathi gi japuonj gi work together. To kiketo only one side, ka nitiere onge linkage between janyuol gi japuonj, nyathini ema bro lal. Koro anytime ma japuonj luongo janyuol ni biane owuoyo wach mar nyathini ka. And for the interest mar nyathi, nikech at the end of the 4 years ka in secondary school, nyathini bro dok e dhod ng'awa? Dhod janyuol. Kamano. Mano kanyero Lina Anyango ma bende wantiere godo odhiambo ma kawuono ka bende wang'iyo weche mag somo ahinya sama wadonjo e sirkal manyien. To maduong' ahinya e somo noero mano mar CBC en mabende wabedo kode odhiambo ma kawuono e chenro ni endi mar Mine Wacho. Kik idhi mabor, pod waduogo tieko weche manyien modhiambo ma kawuono.